Odhi kaunti ma Siaya, luoro kod kihondko pod okwako chuny familia mar James Okinyo. Manokier kendo lwar e Orayala e gweng' ma Ndiwo e kaunti ma Siaya ndalo 27 mokalo. Chenro ma yudo ringre no pok onyuolo lemo. Kaka jafwambo marwa e kaunti no Steve Biko lero, anyuola no koro kwayo piny owacho mondo konygi yudo ringre no nimar gisebedo ka gitiyo gi jopiny maonge lony e goyo abal. Kuom ndalo 27 sani, kochopo wang'o nyango tir, anyuola mar James Okinyo bolo tijegi mag odiechieng' piny kendo gichako wuoth mochika Orayala kanyo mane wuodgi okier kendo lutore. Bang' chopo kae, rowere maraga kendo manigi muya mathoth choko chir mar donje iye ka gin kod lek mar yudo ringre ne, ka joma moko to loso chiemo minyalo bil. Gino magiwacho ni nosigo mapek. Wasebudhe tiend nam ka, ma koyo chamowa, suna kayowa, to pok wayudo body. Koro gie sida mwakale, kata mana kaka wakonyre wan wawegi idie dala kanyo, jowetewa osetemo. Gisetemo, gibiro, gibustwa gi pesa, ng'ato golo 200, ng'ato golo 500, ng'ato be golo 1,000. Koro sebeti pi kar kanyo kuom kindego duto te. Wasebedo gi tich matek ma kata joma owuok oko ni konyo amanyo gino. Nyaking'i konyruok ma margi korka chiemo, kech en tich matek. Ng'ato kowuok okinyi to oduogo odhiambo sa 12. To magi duto te gin pesa. Yie bende MCA nochiwo gi injin. Fuel wane mwa onjo $2,000 sama jogo dhi men pile no. To ng'ama riembe no bende chulo 1,000. Midhiero ma kamae osemiyo giduong'o dhoudi mideo pacho ka, to pok giyudo kony ka koro gin kod kwayo ne piny owacho mondo chwal jolony e goyo abal mondo konye manyo ringre no e kind kwayo mamoko. Wan kaka jogweng', wadwaro ni mondo mi sirikal mamalo ka giyie to gilosnwa daraja. Daraja no hinyowa. Chakre daraja no tur, gisebiro, gipromise wan daraja gikelo, giwacho ni wik achiel kalo, ndalo 10 kalo, koro gikelnwa daraja no. En gima lit kabisa ni nyathi nyalo chwe pi to wadok dala nono. Nikech gin to gin gi jok manyalo chiwo konyruogego, idara go te gin gi jonimogo, gin gi machineries go. Koro mondo mi gichiw kony yot kendo yot kabisa. Kalure kod wuon mare, po nono girem yudo ringre no, joma manyien to en okang' mane magibiro kawo. Ok anyal iko ondagla rabolo no kata gimoro machielo no. Ke seche midwa timo mano, tichal ng'ama dwa tudo chuny mani nam no gi rabondi ma idala no. Seche miroko itudo chuny ma inam no gi rabondi ma idala no, seche moko nitie gima in iwuon iywayo machielo to kinyal ng'eyo. Kiny kendo ibiro paro ka chuny go osechako tiyo, kendo ginyalo koro tiyo kendo yore mopogore. Koro onge tiende, en mana wach Nyasaye kende ema dhi ting'o malo. Tok ndalo 27 mar manyo ringre James Okinyo, jahigni 21 mane owito ngimane e aorani. Anyuola mare pod nigi geno mar biro kowe kar yueyo ma mogik po ni giyudo sir kowuok kuom piny owacho. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Piny owacho e kaunti ma Kisumu, riwruok ma joket mwandu ma ok ochako timo kanyakla kod kambi mabiro loso